mar duola mano mag jotije mag piny owacho Union of Civil Servants e pacho kae. Mheshimiwa kaw thuolo mar moso oganda hinya jonyatike e kaunti ma Migori. Mana ahinya yie na kaw thuolo gokinyi ni makende mondo amos jokanyanam duto mawinja yo yawre uru kendo akwanu nubed gi winjo maber. Mana kamano dwaro mar nyiepo e mbui ni kata ne yor mbui mheshimiwa kendi pachi kotenre kode nang'o to bed ni od bura mano National Assembly bende nokadhe e higa mar 2022 nyaka sani dwaro mar nyiepo kokadhe yor mbui pok okete temo. Mokwongo wadwok ni erokamano kuom luonga bia ago mbaka gi jopiny gokinyi to adwa wacho ni gima duong' kiwinjo gigi te gi koko manie iye te nyisi mana ni mistrust kata bedo ni ji oko trust one another e Kenya ka osedhiye kabisa monego bed ni wadok chien mwapenj ni to ere kaka wadwa dhi mbele nikech biro ka gimoro amora matimore nyaka ji ketie penjo ni ang'o momiyo ma gima nyaka wayiere kaka Kenya ni piny sudo manyuol gik mitimo atima chieng' rumo ma ok dwa nyal kulo wiwa kanyo nyaka chieng' ka winjo paro ma wuok kuom nyamera no biro nyisi ni gima wawuoye sani ni richo ne onge chandruok maduong' mwabedo godo mineno miwacho kia consultations gik mang'eny go ma nyalo bedo ni onego bed timore e kind national government gi county government kopo ni nitie both to onego bed ni gin gi yo ma ginyalo loso go magi moko spill to the public nikech koro wadwa kawo raia warwako e gima raia ok onego bed ni donje ma gima onego bed ni the two levels gi kata levels ariyo gi onego bed ni gin gi yore gi giwegi ma ginyalo loso godo ok nge tiende wakaw nyathi gi draft wawiti nikech samoro step moro achiel nokal ma pod jogi nyalo dhi lalore kata ka wakia ma giwinjre matimre kato maduong' kabisa ma adwa kwayo national government kotel gi rais marwa ni mondo gi restore confidence kuom Kenyans. Ok wanyal bede sirikal kata ok wanyal bede piny ma gimoro amora ma sirikal olando to ji penjo kata ji question kata ji ok trust biro mono wadongore kaka piny nikech wabiro bedo ni wagore gi tipo nyaka chieng' ineno kaka procurement ni onge ng'ama kia ni procurement osebedo gi challenge Kenya ka ma wadhi mwagike level moro ma kok ung'eyi to kinyal nwang'o tich ma seche moko iron ka ni inyalo dhi ma apply mi submit papers kogik sama koro verification timore papers gi be onge but kama gik ma system nyalo thiedho to onego bed ni ji riwore ariwa ni ma koro wanwang'o kama koro wadwa bede gi yo mayot ma ji te nyalo bedo considered marom moko bedo kuonde mosebia to kineno kabind koko mawuok e gini nyisi ni as a country also we need healing ma kok wabedo godo onge gima ber mabiro timore Kenya ka ma jo Kenya riwore ni mato ber wang'ni gina gik ma kichako ma to ji goyo koko kato koro siasa bodo kete mang'eny zaidi ma gimodego timo ibinene ni mano jaluo emotimo gima Kiruyo timo ibinene mano jalang' emotimo gima Kamau otimo ok wabi yogiko osigikama koro kwang'ere kaka jo Kenya wadwa donje yo moro ma siasa moro ma medo mana dwoko pinywa ni chien wayiere ni wayie ni wan e bugo wawe kunyo bugo wamany kaka wawuok e bugo ni mondo piny odongre. Tingeni penjo bende nitiere nikech otieno manyoro e TV nyamin TV wa mano Citizen mano The Explainer mano jakom mar riwruok mar Suja Abdullahi na nitiere kanyo ka bendo yango gimomiyo ni gin kaka governors gi kwede okong monde giwacho ni pilot notima ne counties adek kende wang'ini nitiere koda counties 47 mano county mano ma Elgeyo Marakwet Busia kanyakla kod county ma Makueni to bendo wacho ni apise mago apisas mago mag kor gwenge bende pok otiegi kalure koda e-procurement nyiepo e yor mbui giwacho ni challenges bende nitiere. Erokamano todo penjo ni sama ni timo ma ne gin kaje sama timo adek to gino chung ne gin kaje dak ne giwachi seche ka nikech gini nikelo magi mene gidhi tiyo kode ne giling' nang'o ang'o ma ne mono gi wuok seche ka nikech nitie ngas mal jite ong'eyo monego bed ni gitudore gi sirkal mamalo
ok inyal ling' aling'a maka koro gimoro idwa ket mondo ti kor kichiewo igo koko. Jogo nego bed ni sirikal mamalo gi mapiny nigi yore gi magitiyo godo ma koponi gimoro kotim to their satisfaction onego bed ni gires gino gi sechego. To kiwa weya ma ji ling' ma gigi tim te ma sama koro gigi bedo implemented koro kineno richone seche kata no giling' aling'a. Gi tungni nitie ng'ama paro ni nyalo benefit out of them. To wan kaka jo Kenya nyaka wachung' motegno ma wayud gima nyalo miyo jo Kenya fairness. Lakini kaka jalonye Kennedy bendi paro